Meshach Odede. Gordon Kachola wachimo gik ka watieko. Wan gi tabu mang'eny gogen ni mwaluorore go, obed Uganda, obed Ethiopia, obed Somalia, wan gi gigi te. To yen man goleme ma kidi be nyaka ba. Kenya ka kuku mar dongruok, kuku mar weche mag economy mag East Africa kod the Great Lakes region. Kopogore gi mano, sani iloso budget mar piny Kenya. And wageno ni jotendwa mawuok mwalo kaluo osetudore gi jatend migao ma en John Mbadi, kendo gineno ni gigo monego bed ni timo mwalo Nyanza wa idhi tim kokadho e budget ni. Nitiere gima adwa kwayo, particularly a Ministry mar Foreign Affairs ka. King'iyo sani, king'iyo nyoro nyawan gi PS Sing'oei, nye yuak ni nitiere kaka funding mar Ministry mar Foreign Affairs odwok chien chiegni mana gi million malo 900, chiegni dhi 1 billion. Apani ber mondo mi nikech gik matimore gite magi weche momakore weche mag diplomasia, ber mondo mi Ministry mar Foreign Affairs obed funded adequately. Nikech sani king'iyo piny Kenya, remittances mawuok e pinje ma oko kabiro Kenya ka ng'eny maloyo kata chae gang'o mwauso e pinje ma oko. Omiyo ka wadwaro results kowuok e Ministry mar Foreign Affairs, nyaka waket pesa moromo e ministry no. Sani nitie missions modhuro mapok nyobedo operationalized, kaka kuonde machalo Bogota, Asmara, Congo Brazzaville, gigi te Jeddah, mano piny mar Saudi Arabia. Gigi te dwaro pesa. To okwanya defund ministry machalo kama, to wadwaro services mondo mi jowa man oko oyud konyruok kokadho emissions gi, jowa man pacho ka boyud konyruok sama gidhi e pinje ma oko gi. It is only proper that we fund Ministry of Foreign Affairs adequately if we need results. Erokamano ahinya Gordon Kachola, jalony e tudruok pinje ma oko, kaachiel kod Meshach Odede, janon siasa kuom kawo thuolo mar